mar chenro mar duol kama wagoye mbaka gi wendwa modhi Almen Eric Omolo men okil. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano ahinya Trevor. Mokwongo wach mar twak magalamoro wachore ka. Jatend piny nosewache ndalo moko, kawuono koro wacha ayanga ni onego bed ni ochakore Monday nyaka Saturday juma mwadhiyeni. Wach mar twak ni en gima ber koso oyo, in kaka inene? Ok ing'e ni chutho wuoyo to ok rach. Kata demokrasia madongo dongo ji wuoyo. Shida ka en ni iwuoyo kuom ajenda mane mokane kachalo gima giwacho maber kawuono. Chutho wuoyo ka dhano wacho ni dwa wuoyo to onge shida. Kata wan wago mbaka kaendi an wageno nego mbaka idhi tero gik moko mbele. Lakini ka gidwa wuoyo kisiasa to ndalo auchiel mokwongo thin. Nikech mano chala gima waluongo ni academic conference. Itime mana mondo video kale piyo piyo. Itime mondo wachal ni otim gimoro. Onego chutho onego bed ni gikwongo gimanyo shida en ang'o momiyo dakteche nindo oko mar ofis minister mar thieth. Ang'o momiyo nyithindo kande dhi madonje bunge, nyithindo mang'eny. Naneno gi chieng' wuon ne an town. Naneno dhano ma kind 500,000 gi 1,000,000. To gi nyithindo mathindo te. Ang'o miyo giwuok gitimo kamano? Ang'o miyo dhano rewo manyaka nyoro nyocha nyicha abede mbui manyien mitiluongo ni X Spaces gi ende mantie Twitter ni. Anwang' ka dhano nitie dhano 83,000 saa 5 otieno. Dhano 83,000 pod wuoyo an giwacho gik motegno sana. An ok awuoyo aling' aling'a. Tinyo ka giwuoyo ane gisego chalo gimigo rally saa 5 otieno dhano nitie 83,000. Iwinjo. An gin dhano ma utegno sana ma jo Kenya mahero Kenya te. Koro aparo ni wuoyo to ok rach, lakini wuoyo nego bed ni ing'iyo ajenda chon nikech samoro nyalo wuoyo kaka neno king'iyo gig mbui gini to samoro nyalo wuoyo kaka ne gichako ne to ji wacho ni josiasa Ker gi Raila magi wacho ni bende jok mosebedo ka wuoyo pile pile. Nyaka ne sirikal donji josiasa moro dwa kawo momentum, dwa kawo gigo mane wachako ni gidwa loke gi siasa ma pile pile. Mabe kama koro wadonje nikech kawuono